Chielo en ni Philip Aroko, Boyd Were Ong'ondo ma bende gin jochung' e laro kom mar kar chung' od bura ma Kasipul ogo fai mar omenda maromo siling milion 1 ng'ato ka ng'ato kuom dhi ataro gi chike mag yiero kata electoral code. Duol matayo weche yiero e pacho kae IEBC owacho ni ji ariyogo ibiro tam dhi e yiero ma adundo ma bende ochan tim e gwenge ma kono tarik 27 mar dweni kaponi gidhi nyime gi ketho chike mag yiero. Jochung' ariyogo ne odhi ataro gi chike mag timo kisera mar ombulu ma en kaluwore gi tho mar rowere ariyo moko ma bende nonegi e kinde kisera mag ombulu. Faino onego bed ni imiyo duol mar IEBC e bwo thuolo mar seche 48. Ladies and gentlemen, this committee cannot emphasize enough that it is disrespect for the harmonized campaign schedule that led to the violence and the loss of the innocent lives. C, Mr. Philip Aroko, for the violation, is hereby condemned to pay a fine of Kenya shillings 1 million to the Independent Electoral and Boundaries Commission within 48 hours of these orders. D, that Mr. Boyd Were Ong'ondo is condemned similarly for the violation to pay a fine of Kenya shillings 1 million to the Independent Electoral and Boundaries Commission within 48 hours of these orders.